Nyakorongo jonka moro mintiere dakika oskadha bich tok sa bich mar Onyango. Wadhi nyime kod twak marwa omenda mabindo sechwal ni counties chakre ne loch mano mar sirikande mag gwenge chake pacho ka higa mar 2013. Nanyisi ne twak matime studio Nyakorongo Jwang gi twak mabendo watime counties magwa makaluo. Wadhi ne county Nyakorongo Jwang ma Migori. Wawinyo ne jopinye county ma Migori. Giwachango kaluwore kod omenda mabindo sechope county ma Migori. Nanyisi kanyo ni Migori chakre higa mar 2013 nyaka sani oseyudo kanyo siling bilion 87.1 ma e pach jo Migori. Mani Pito Wuor ya jadak ma Migori ka gima nyalo wacho loch mar kor gwenge manu biro ni osekonyowa kendo ka wang'iyo Kenya machien kucho pogore gi masani. Namba 1 loch mar kor gwenge osekelo gik mang'eny e ngima wa kaka wajo piny. Achiel kachako e Migori ka nitiere osiptende mang'eny ma e kor gweng ngewa mosager nikech loch mar kor gwenge makata an kama nitie anyalo kwano ni achiel ariyo manyoger kendo nyotim maber masani kata ka ng'ato tuo e kor gweng kata ka pok ichopo kode Migori hospital maduong' to nyalo yudo thieth e kor gweng kokikele ka. Nyinga iluonga ni Clinton Otieno, ajadak ma Migori ka. An kadwa wacho wach devolution ni chien kocha kano chakore to nober, to kaka koro saa medo dhi waneno ke taya negore nwa madiero wa manono. Sani kidhi kaka district ka apani ki yath ma ke yudo to mana mondi kore not for sale minya yudo iye kanyo. Tiegro Walter ana Jasuna East. Serikali ya ugatuzi manobire county government osemiyo kuo odok chien nikech at least kane osendik jogi nitie kaka yuto mapato gi makawaida mak mana ni jomoko bedo casual to poko bedo permanent. Mane serikal mar ugatuzi. Kwang'iyo yor mar weche mag health yath nyaka rum nikech population mag wang'eny to ka yath rum ok ochuno ni mano koro sirikand no rach. Ichaki manya yo machielo ni ka koro ng'eny wanitie ka jo wang'eny to koro kwan mar yath mobi mang'eny mondo joma nie masinani one ber mar thieth mar ginene mogik ma sa bende gicha giketonwa nyaka hospital ma masinani. To ok wanyalo wacho ni for example county wa ma Migori ka nitiere gi berne nyaka bed gi rachne. Koro nitiere gik mabeyo manie county to nitiere gik moko bende maricho. Koro ok nyal bedo 100%. Mokwongo gik ma osemora kaka nyaka ne wayude sirikal mar county mokwongo ni kopo ni ng'iyo kata mana barabara minene mo wachung'e mowuok posta kochiko kadisi ni chien kacha kane pok wayudo county government ne en rough road kendo onge gima ne nyalo timore. Ne en rough road kamano buru ne negowa. Sani kidhi hospital at least inyalo neno some changes even though yath to onge osiptende mamoko mag counties wagi but at least kidhi e iye kanyo to ok inyal compare gi ndalo mane iluongo ni mane entiere level 4 kata mane entiere district level. Jopiny kata kaka jodak ma Migori ok waseneno maber ahinya wach devolution nikech ne en gima nokel ni konyo jopiny to gi nyaka sani samo wuene osatiyo percent ma ok ni mala ahinya osatiyo no percent mapiny nikech ka wang'iyo devolution kokelwa go to waikore mar ni gik machalo kaka hospital ma wan godo owinjo be ni kata ka wadhi hospital to ok chik wani mondo wadhi oko wadwa ng'iew yath oko. Aneno lam nikech devolution e diere machien kocha ne waonge gik machalo lam. Wayudo ka lam sani koro nyalo ringo kaka Migori County ka wan gi kuonde ma lam ringe, wan gi kuonde ma sitima bende koro ringe kuonde mane sitima onge, wan gi kuonde ma chirni moseyaw kata kaka market ma maduong' ka wayudo kosechake kendo pok orumo lakini odhi nyime. Devolution okelo no pi ne chando mine kanya sa oro mine ne chando no wach pi. Sani pi bet ok chenda ahinya. Devolution onego loso tiene ni workforce king'iyo kata nyoro gaset ne wacho ni gichulo msara mang'eny molo pesa monego dhi development. Gipunguza jotich ma duplicate tije monego bed gitiyo. Onge tiende gikel workforce bedo mang'eny ni pesa mimiyo gi national government rume chulo ji to the services ok dhi ne ji. Osekonyo waneno gik mopogore. Sani achiel waneno nderni sani ber kabisa. Waludo ni achiel maricho to waneno ka itiyo gi maber kabisa. Kendo sani waneno ka stadium igero nwa kama nyasani mano wapuoyo kabisa.
Nyakoro mga joma go ni paro mopogore ma bende ichwalo kanyo gi jodak e county mono ma Migori. Ber gi rach ma bende gisenene sirikande mago mag loch gwenge. Kata kamano kapok amere konga ileri nitiere wach ma bende ni wacho